Jatend piny William Ruto yango ni obila duto mani kod higni 50 kadhi malo ibiro chwal rang'iny mamalo, chenro mabende ibiro timne chife kaachiel kod jolupgi ma nyoyudo tiegruok kendo sidhi ne tije sirkal. Ruto bende omedo ni jodong gweng' ibiro mi chudo mabalang' kuom konyo e tije mag sirkal, ahinya to e weche mag loso ripode mopogore opogore kaachiel kod rombe mag jokwala usalama ma ofwenyo moko kuom gigo mathiro chenro mag arita e pacho ka. Nyakidi ni kod ler e wi wachno. En lipot mochiwa yanga ne jatend piny William Ruto e kajot mare. Lipot mabende oyango gigo mathiro chenro mag arita pacho ka. Lipot ma jokwala usalama yudore to kokang' maten migao mar arita nokao matwa kendo kao pach jopiny e wi yore minyalo ber godo arita ma piny Kenya. Romo makamano okelo kanyakla jokanyo e sekta mar arita kotelnegi kod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen kod ogai mar obila Douglas Kanja. Lipodno oyango ni kweth njore mabuogo ngima oganda kendo mitiyogo e chwalo lweny e kinde siasa ng'eny ahinya e counties ma imbo mar Kenya kaka Homa Bay, Kisumu, Kisii, Kakamega, Bungoma, Busia kod counties mamoko kaka Nairobi kod Mombasa e kin mamoko. Kweth njorego gin kaka 42 Brothers, Jeshi Jinga, M23, Kapenguria 6 kod Usiku Sako. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen osingo matieko kweth njorego maonge nindo e nyabathe konchiel. It is made complicated by politicians who go hire goons for their political gain. In some parts of this country, Mr. President, there is no funeral that happens without goons fighting from one politician to the other, making lives completely difficult for these chiefs and assistant chiefs and the OCSs in law enforcement. With your guidance, Your Excellency, this is an area we want to deal with decisively, without fear or favor, and we must deal with everybody, whether they are in government, they are in opposition. We are not going to spare anyone because we want to save our nation. Kwa jamni bende ofwenyi ni osebedo gi medruok e counties kaka Migori, Nyamira, Meru, Samburu, Laikipia kod Narok. E county ma Migori oyang ni kwa jamni ng'eny ahinya e gwenge ma Nyatike kod Kuria West ka jamni makamano itero usi e piny Tanzania. Kaluwore gi jalup jatend piny Kithure Kindiki, achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo sudo godo nyime e neno ni arita oridi kuonde duto. Ma chiefs na assistant chiefs wako pale mashinani ndio wanatusaidia na kukusaidia wewe katika kutathmini maswala ambayo yanahusu wananchi pale mashinani na kudhibiti wakisaidiana na vikosi vya usalama. They are the eyes and ears of government and of the president at the grassroots. A lot has been done across, especially areas of Kerio Valley, where there is now peace, and we have pacified those areas. We have taken guns from the criminals, and with the support of the chiefs, we have been able to collect over 1,000 guns. Kindego, jatend piny William Ruto oyango ni chife duto manyocha otieko tiegruok margi kendo sidhi ne tije sirkal ibiro chwale rang'iny mamalo mar tich kaachiel kod obila duto manigi higni 50 kadhi malo. Bende jodong gweng' ibiro mi chudo mar Sh3,000 dwe ka dwe. Wapatiwe vitambulisho, wasajiliwe, watambulike kama ni watu wanaotufanyia kazi. Alafu tuwapatie stipend. Pesa kidogo. Nimeambia waziri kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, kwa sababu sasa ndio tutapanga budget. Tutapanga budget ya kuwalipa shilingi 3,000 kila mwezi. Gigo mamoko malipodno yango oting'o kwan mamalo malwenje makit chwech kaka nyange manyiri, rocho ratiro, bambo nyithindo kod nek e kin mamoko. County ma Siaya kod gwenge kaka Sori kod Rigiti e county ma Homa Bay ofwenyore kaka mago mosebedo gi medruok e lwenjego. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.